makata tich matin ma defending president ma godo ni on wan away koro ka president ochako defend himself wan wabro tiango wuod ma ok tiji matito kaka mag defending president wacho gik ma president timo unu wan jobless utiko mag chama ma gima meshak bende temo wacho ni kata defend gimarach to rach kamarach giwacho kamaber bende ya Sharon Jowa gi obedo ni ka wan wacho weche gini rach negi gidwani wabed gi kech ka giloko sirikal mar county government kucho gituono wati gituono watenda ka wabiro ka William Ruto kuwayu tij defending Ruto gi matin ma obo konyo godo jothurwa ni maber rach negi tiende ni gini afadhali gin according to them afadhali okethre lakini Ondiek ona soba note Sharon gimonengo wayiere kik wabed ni wa compare richo makoni gi richo makocha ni ka Ruto medo tax ne jopiny to wa justify ni wanga be omedo ka Ruto medo to wanga be omedo gi richo te wadwa ni tax godog piny that is the only way mwanyalo konyo go jopiny maonge yuto to kopo ni an adwa ka opposition ni adwa defend tax ma wanga omedo ibidwa defend tax ma Ruto medo to kiny gichak gimedo gite to rucha gimedo gite to jopiny hinyore onengo bed ni nitie kamwa ture mi bindi yie ni ka to dhi marach to wanga bende odhi marach ka kato chilo odhi marach ka jogi richo te jopiny hinyore kuomgi ma debate monengo wabed ni wacho wach mar kati no wacho wach ni wan be onego waket Gladys to task mondo mi serve jopiny mane momiyo chieng' moro nuneno na play a very strong statement ma wacho ni projects